Mago mag somo jopuonj mag junior school no winjore ochak donjo tich kawuono bang' report mar Kupet yango ne giwinjore mar dok tich. Kata kamano moko kuom jopuonj counties ma pacho ka pod onyono piny ne gibiro dok mane skunde bang' yudo barupe kowuok kuom duol mandiko jopuonj TSC. Kaka Judith Omondi leronwa, counties mamoko kaka Kisumu kata kamano jopuonj ne odok e tich kendo osechako tiegruok ma obagi kod duol mandiko jopuonj e pacho ka Teacher Service Commission. Gitwak mane ochiw ka hotelie kod riwruok mar jopuonj mar Kupet kachiel gi kweth moko mag jopuonj mag JSS kawuono ne owinjo bed ni jopuonj gi dokie klese kendo chako tiegruok retooling ma olos kod duol mandiko jopuonj e pacho ka TSC. Kata kamano moko kuom jopuonj ne ok odonjo e skunde ka gikoni pok giwinjo twak maber koa kuom duol mandikogi kaka barupe ma gisebedo ka gidwaro bende pok giyudo. Bado tunaendelea na mgomo. Bado kwa hiyo document ambayo walisign, hiyo document, it has not come out clearly telling us what is the intention of TSC, what is the plan of TSC. Wengine wametolewa kwa registers, wengine wametolewa kwa school list, so unapata kuwa hapo shuleni unakuwa victimized, hakuna mahali unaenda, tuko tu. We also need to get clarity as to why TSC, our employer, has not been part of these negotiations up to now. Because we have the show cause letters, we need to know their stand. Have they been withdrawn as per Kupet agreement with the part of the national leadership? E counties mamoko kaka Kisumu kata kamano, jopuonj ne oyie mar dok e skunde. Kata kamano pod siem achiel, nipo ni piny owacho komiyogi barupe tarik 1 dwe mar 7 kaka ne gisingo to ginidogi e ndara. Ng'eny jopuonje dhi e klas but gin gi stress. Jopuonje ok okwe. Sirkal osenyisowa maber kendo warito ni Julai tarik 1 idhi ndikwa e permanent and pensionable. Kendo warito Julai tarik 1. Makapo ni ok gi ndikowa by 1st July. Wabiro doka ndara. But for now wadhi puonjo for 4 weeks go. Ka warito gi wamiyo gi time. Bende jopuonj gikoni e gichopo mar yudo tiegruok ma obag kod TSC mamedo gi ng'eyo e puonjo jopuonjre mag JSS. Kata kapo ni dhi e ground sani, tidhi yudo ka halls opong' gi jopuonj modhi e retooling of new teachers. Wach retooling no ok wapingi nikech en wach mar acquiring new knowledge. In fact, we encourage government mondo tem all those retooling things. E counties mamoko kaka Nairobi, moko kuom jopuonj ma watwak go e yor ong'we yamo koni ok gichopo e skunde ka moko to ne ochopo. E kinde ma magi dhi nyime, moko kuom jotelo pod kwayo duol mandiko jopuonj TSC mondo mi ochiw lipot ne jopuonjgi ni bindikgi e yo ma ongirore. Jakom mar komiti mar bajet e od bura Ndindi Nyoro oyango ni omenda ma gisewinjore chwalo ne TSC owinjo ndike e yo ma ongirore jopuonjgo kaka dwarore. Tuliongea na president na on top tukaongeza bilioni nyingine 5 na hiyo pesa tunapea TSC na we want to reinvest that money on top of what came from the national treasury. So it is over, I think it's over now close to 15 billion. Haswa ya kuajiri walimu wa JSS on PNP terms. Ng'anyo mar jopuonjgi biro e kinde ma piny Kenya pod yware kod midhiero mar dar kowuok e kit somo machon mar 844 nyaka e CBC ma owinjo dhi okang' machielo mar grade mar 9 higa manyien. Judith Omondi, Ramogi TV.